marlek, nos marbedo maunge adie. Io caio ne winjore, nio cocho pokare. Kakane atie kogi. Amo maio me otieno maunge gimoro. Kachunyane olor marwar. Katakamano ne ageno herano. Kawarito kinde makare. Hekin luro kut geno. Ekin gik machon kut gik ma wayero. Gikonene ayudo kamanyalo yueyo. Kayein kaungelo maudonge chunya. Ne aweo nyadi maraduto. Ekin pinina kot pinyu en mana inkende mani.